Nyakwara Mugejuang dakika en 46 tok sa 12 mar okinyi machiegni e nonro mar gazet kaka pile wanno gazet mano mar Daily Nation kachiel kod The Standard motelo kanyo aseng'isi weche mag gazet omiyo pek okinyi makawuono. Daily Nation ondike kae ni I don't know, it wasn't me. Giketo picha mano mar jatend migao mar teko kachiel kod modhi e pacho kae Opiyo Wandayi ma odiochieng' manyoro nochopo e nyim od bura mamalo ka koro nomedo kwedo bedo kod tudruok moramora kod modhi mago ma ok ni kare kata mano kel e pacho kae yor mibadhi, kama bende nowacho kanyo ni jatend piny Kenya William Ruto ne oyiene mar mondo mi modhi makamago oduoki, ka bende osingo ne jo Kenya ni nitiere modhi manyalo romo e thuolo mano mar jumbe 2 mabiro, ka bende ne giwacho kanyo kata nowacho kanyo ni onge nok mar mauta e pacho kae kendo nengo mar mauta ok bi medore. Kopogore kod mano Nyakwara Mugejuang, gazet mar Daily Nation bende omenyo weche mopogore opogore malo kanyo, bende koro gi ndiko mano kotudore kod buoka makoro wanyalo wacho ni nitiere familia 2 mago mag nyithindo matindo 2 makoro sani nitiere kod buok tok ka nyithindgi nowito ngimagi tok ka giseyudo chanjo mano mar measles mane kaunti ma Meru, kachiel kod sigana moro ma bende omako wang'a kae kotudore kod dayo moro makoro osebedo ka nitiere kod wanyalo wacho ni entiere kod addiction mano mar betting kochopo chakre higa mar 2017 nyaka sani. Weche mamoko kachiel kod weche mag siasa bende gazet mar Daily Nation omenyo. Adwano chak kod gazet mar Daily Nation achiel kachiel okinyi makawuono aseng'isi moko kuom gigo ma gazet mar Daily Nation omenyo. Mana kaka ineno Nyakwara Mugejuang, malo kanyo weche motudore kod tho mano mag nyithindo 2 mano wito ngimagi tok kosemigi chanjo mano mar measles, kachiel kod sigana mano mar dayo moro ma osebedo ka goyo punda, wechego mago mag goyo punda koro oseng'iyo rembe chakre higa mar 2017. Sigana maduong' ma gazet mar Daily Nation omiyo pek okinyi makawuono en kotudore kod mibadhi mano mar modhi e pacho kae. Jatend migao mar modhi kachiel kod teko Opiyo Wandayi odiochieng' manyoro ne ochopo e nyima kamiti mar od bura mar mondo mi oduoka ne penjo kotudore kod modhi mane odonje pacho kae. Mana kineno kondike kae ni I don't know, anakia, ne ok ana. Mago weche mane Opiyo Wandayi jatend migao mar teko kachiel kod modhi owacho odiochieng' manyoro. Odiochieng' manyoro Nyakwara Mugejuang, mana kaka ineno kanyo gazet mano mar Daily Nation bende ondike kae ni jatend migao mar modhi Opiyo Wandayi kuom tielo machielo ne omedo wacho ni en oonge kod tudruok moramora kotudore kod wechego mago mag modhi ma oko puodhi mane okele pacho kae. Sigana makamano ema dwan wachak godo it gazet mar 4 mano mar gazet mano mar Daily Nation okinyi makawuono. Ka odhi it gazet mar 4 kanyo Nyakwara Mugejuang ondike kanyo ni Wandayi distance himself from fuel scandal, matinde ni jatend migao mano mar modhi kachiel kod teko Opiyo Wandayi okichore gi chien kotudore kod mibadhi mano mar mauta mano kel e pacho kae e tok chika. Odiochieng' manyoro e kinde ma jatend migao mar teko Opiyo Wandayi nochopo e nyim kamiti makamano. Parni kamiti mano mochung' ne wechego mag modhi kachiel kod teko e od bura mamalo juma mokalo mano chieng' tich ang'wen ne giluongo Opiyo Wandayi mar mondo mi ochop e nyimgi, kata kamano ne ok ochop e nyimgi ka tok ka koro nitiere buok ma koro nosebuoge godo mane momiyo odiochieng' manyoro ne okawo okang' mano mar chopo e nyim kamiti makamano. Odiochieng' manyoro e kinde mane Opiyo Wandayi ochopo e nyim kamiti makamano en bende koro ne okichore gi chien, kosekichore gi chien mano kotudore kod mano modhi mano maderom bilion 12 mano kel e pacho kae, ka koro wacho ni jatend piny Kenya William Ruto tok kane gisebedo kod romo mano mar arita mane otelne kanyo kod jatend piny Kenya William Ruto ne gikawo okang' mano mar duoko modhi makamago mar mondo mi kik donja e pacho kae. E kinde ma koro ne ogolo neno mare ayanga e nyim komiti mar od bura odiochieng' manyoro, Opiyo Wandayi nowacho ni weche mag kelo modhi makamago e pacho kae ne otim e toke kod moko kuom jotelo 3 ma koro ne ogwe tao kowuok e lemo mopogore opogore mane gitele e pacho kae. Ka koro nowacho ni nokel gi e pacho kae kendo koro modhi makamago nokel e pacho kae oko mar winjruok ma piny Kenya nobedo godo kod pinje mamoko, gino miluongo kanyo kod dho ngere ni government to government framework, G2G framework. Wacho ni modhi makamago ne okeli oko mar G2G framework, gino mano miyo koro ne okawo okang' mano mar duoko gi e pacho ka. Nyakwara Mugejuang, sigana makamano inyalo somo matut e it gazet mar 4 mar mondo mi imed bedo kod ng'eyo ewi weche duto mane Opiyo Wandayi owacho odiochieng'
manyoro e kinde makoro no chopo e nyima od bura mamalo. Ka bende odiochieng' makawuono ma en chieng' tarik 14 wang'e ni kinde ka kinde kochopo chieng' tarik 14 duol magayo bech modhi e pacho kae mano EPRA jalando nengo manyien mag modhi e pacho ka. Kata kamano Opiyo Wandayi odiochieng' manyoro nowacho ni nengo mag modhi ok bi idho malo, ka bende osingo ni kuom thuolo mar jumbe 2 mabiro pod wantiere kod mauta moromo. Odiochieng' makawuono waketo wang'wa mar mondo mi wabwane anene to EPRA bro bedo kalando nengo mag modhi manyien machalo nado. Obo bedo koidho malo koso obo bedo ka pod odong' mana kaka entiere gi sani. Omiyo magi moko kuom weche ma bende wabo bedo ka waluonu achiel kachiel odiochieng' makawuono. Ka wuok e it gazet mar 4 kanya dwan wadog chien e sigana machielo e it gazet mar 3 mane gazet mano mar Daily Nation omenyo mano kotudore kod dayo moro ma osebedo ka goyo punda kata osebedo ka tugo tuk goyo punda kochakre higa mar 2017. Ondike kanyo ni confessions of a grandmother addicted to betting since 2017. Nyaka sani koro iwacho ni kowuok e kar dak mano mar Pipeline mano buore Nairobi kae kama yuto ji ni diere. Iwacho ni nitiere nyadendi moro ma koro ne oro ote ne gazedni mano mar Daily Nation. Ano ka nyadendi ma kama oket nyinge kae kaka LM mano ma ok nyinge mar adiera, ka koro ne ochwalo ng'ur mare kowacho ni anta ola kod wach mano mar min mare ma osebedo ka goyo punda, kendo wach mar goyo punda ong'iyo e rembe. Ka koro kuom ranyisi indiko kae ni ne ong'eyo ni koro wach mar goyo punda ni oseng'iyo e rem dayoni ma koro gazeti mar Daily Nation oyango nyinge kae kaka WA. Ka koro wacho ni nitiere chieng' moro mane oro ne pesa mar mondo mi onyiew ni nyathine chiemo, kata kamano koduogo godhiambo to yudo ka okoted chiemo moro amora. To par ni dayo makama kalure kod gazeti mar Daily Nation wacho ni osebedo ka kedo kod tuono mar kansa. Dayo makamae osebedo ka goyo punda ka entiere kod geno mano mar yudo pesa mar mondo mi one kako nyalo thiedhore godo, kata kako nyalo neno kako nyalo thiedho tuo mar kansa. To mana kaka ineno kanyo wacho ni miyo makamano ne oyang ni entiere kod tuo mar kansa, kendo osebedo kogoyo punda kowacho ni entiere kod geno ni obo bedo ka oyuto. To par ni osebedo kotiyo kod omenda mano maderoma 10 shillings 10 pile ka pile mosebedo kogoyo godo punda. Kata kamano miyo makamano moyang nyinge kaka WA ento korka kore odagi ni oonge kod addiction moramora kata wach mar goyo punda ok ong'iyo e rembe. Omiyo mae sigana magazini mano ma Daily Nation otemo menyo kae mar ng'iyo kaka inyalo konye. To ang'e ni wech ni mar goyo punda kinde mathoth nitiere jomoko ma koseng'i rembi to nyalo bedo matek ahinya mano mar weyo. Sigana makamano nyakora Muge Jwang inyalo somo e it gazet mar 3. Adwa wadhi mbele kod nonro mar gazeti e it gazet mar 6 mar gazeti mar Daily Nation okinyi makawuono mano kotudore kod kaka wanyalo wacho ni ikruok mano motelo ne yiero mano mar higa mar 2027 ka nyaka sani mano Registrar of Political Parties kata apisi mano mar Registrar of Political Parties nyaka sani koro giwacho ni nitiere duond buche 34 mag osendikore mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. Ondike kanyo ni 34 and counting rush to register new parties. Ka koro nyaka sani nitiere moko kuom duond buche mopogore opogore ma osendiki mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. Wacho ni odong' mana dweche 16 kende mano motelo ne yiero mar 2027. Ka nyaka sani iwacho ni piny Kenya nitiere jomo pogore opogore mosewuok oko ma koro ndikore kata ndiko duond buche manyien e pacho kae. To nyaka sani iwacho ni duond buche manyien makamago seche moko nitiere moko kuom gi makoro geto mano omenda ma ojami duond buche e pacho kae. Ka nyaka sani wacho ni nitiere duond buche 92 makoro osendiki kata osendikore mano motelo ne yiero mar 2027 mano kaluore kod registrar mano mochung' ne ndiko duond buche e pacho kae mano John Lorion Ku makoro oseyango. Moko kuom duond buche makoro nyaka sani osendiki mago ma duond buche 34 makoro nyaka sani wacho ni oseyudo provisional registration mano e thuolo mano mar dweche mokalo. Moko kuom duond buche mosendiki mano riwo kanyo National Forum Party NEP, wantiere kod Clean Alliance Party of Kenya, wantiere kod New Face Party of Kenya, wantiere kod Muongozo Mpya Party. Mago mana moko kuom duond buche makoro gazeti mano mar Daily Nation
Nation ondiko ni nitiere kind duond buche 34 makoro rito mar mondo mi ondik gi makare motelo ne yiero mar higa mar 2027. Kakoro nyaka sani wacho ni duond buche makamago koro gigeto atamalo 70 miwacho ni mano e omenda makinde ka kinde ipogo ne duond buche e pacho kae. Mano ma en omenda miwacho ni imiyogi mano mo e kinde mag yiero e pacho ka. Nyakora Mugejo nyalo somo matut kotudore kod duond buche manyiena mosechak ndik e pacho kae e it gazet mar 6. It gazet mar 7 mar gazet mar Daily Nation weche mag siasa wang'eno odiochieng' manyoro jatend piny Kenya William Ruto nochako ayanga limbe mare e gwengego mago mag Nyamira. Kodiochieng' manyoro jatend piny Kenya William Ruto nong'iso kweth maketo sirikal tesre ni an okunyal buoga. Ondike kae ni I am not in your league. Aonge e kiwango maru. Mane gima jatend piny Kenya William Ruto nong'iso kweth maketo sirikal tesre. I'm not in your league. You cannot intimidate me. Jatend piny nong'iso kweth makete tesre. Kakoro odiochieng' manyoro kinde makoro nochako limbe mar ayanga e kaunti ma Nyamira kama koro ne bende otero chenro mopogore opogore mago mag dongruok e gwenge makono. Jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni kweth maketo sirikal tesre ne openjo gi kanyo ni bende ung'eya adiera, do you really know me, bende ung'eya adiera. Ko bende ong'iso gi ni onge ng'ata e kweth maketo sirikal tesre makoro nitiere kod oteku mano mar gole e telo mane yiero mar higa mar 2027. Ka bende wacho ni gisebedo ka gibuoga ni gibro bedo ka gigola e telo. Kata kamano wacho ni jo Kenya ok bi wacho ni Kenya ok bi dok chien. Wacho ni un e joma koro chenro magu bro bedo ka gore e Luanda. Mago duto gin weche ma jatend piny Kenya William Ruto nowacho odiochieng' manyoro e gwengego mago mag Nyamira kata kaunti ma Nyamira. Ka bende odiochieng' manyoro nitiere jotelo mopogore opogore ma owuok oko mano mar siro kata mar teno jatend piny Kenya William Ruto e kinde makoro chako ayanga limbe mare e gwengego mago mag Kisii. Nitiere mago MCAs mago mag deroma 70 kiwacho na 50 kuomgi wuok e kaunti ma Kisii ka 20 to wuok e kaunti mano ma Nyamira. Magi moko kuom jogo makoro ne ochopo e romo mano mar chamo chiemb odhiambo mano miluongo kanyo ni dina ma jatend piny Kenya William Ruto ne obago odiochieng' manyoro. Ka wantiere kod majority leader mano mar od buch county mano ma Nyamira George Abuga kaachiel kod Henry Moracha mawuok e kaunti ma Kisii makoro ne owacho ni gibro bedo ka gisiro lwedo jatend piny Kenya William Ruto. Odiochieng' ma kawuono wang'e ni jatend piny Kenya William Ruto podi nitiere e limbe mare gwengego mago mag Kisii kaachiel kod Nyamira kendo nitiere chenro mopogore opogore mag dongruok mobo bedo ka otero ne jodak makono. Warito neno nobo bedo e yo machalo nade. Ka bende wang'e ni jatend piny Kenya William Ruto ne odiochieng' maka iwacho ni odiochieng' ma kawuono bende obo bedo e gwengego ka governor e kaunti mano ma Kisii Simbarati kaachiel kod MCAs mamoko. Mage moko kuom jogo ma koro bro bedo e kinde makoro jatend piny Kenya William Ruto bro bedo ka chwalo chenro mag dongruok e gwenge mago mag Kisii kaachiel kod Nyamira. It gazet mar 8 mar gazet mar Daily Nation ka wadhi mbele mana mapiyo piyo bende nitiere sigana ma gazet mar Daily Nation omenyo e it gazet mokwongo mano kotudore kod buoka ka mar nyithindo 2 mane owito ngimagi tok kane osechuogi chanjo mano mar measles. Iwacho kanyo ni Alice Mudhoni kaachiel kod Belinda Gatwiri magina joma mine matindo ne gitero nyithindgi mane od thieth mano mar Kangeta giwuok Kangeta mano e kaunti ma Meru kendo ne gichopo osuptal mano mar Rosemega Medical Clinic ka koro ne gichopo kuro mar mondo mi nyithindgi ma jodweche 9 oyud chanjo mano mar measles. Kata kamano nyithindgi 2 go moyang nyinggi kae kaka Bridget Zawadi kaachiel kod Regan Mwiti. Iwacho ni e kinde mane gichopo e osuptal kanyo ne gichopo ka gin nyithindo mangima kendo chal mar ngimagi ne kare ahinya. Kata kamano tok kano osechuogi chanjo mano mar measles, mumps kaachiel kod rubella vaccine makinde mathoth imiyo nyithindo ma jodweche 9 to kanye makoro minegi kata mine matindogo nochako neno lokruok manitiere kind nyithindgi. Kakoro iwacho kanyo ni masira makamae notimore mano tich abich mano mar juma mokalo
kakoro e kinde makoro ne kosechuo nyithindogo yath makamano kata chanjo makamano mar measles machiel kuom minego koro wacho ni nyathine nochako bedo kod pek e yweyo kama bang'e to olalo muya kata mano miluongo kanyo kod dho ngere ni nyathine no faint. Gino ma bang'e kong'iye to koro ineno ka wang' nyathi bende ne chalo marakwar kata ok nene yo makare. Ka bende director mochung' ne wechego mago mag thieth kata Meru Health Executive mano Dennis Mugambi ne oyango wach mar tho makamano kendo wacho ni ne oyud nyithindogo nowito ngimagi tok ka nosemigi chanjo makamano. Kata kamano anyuola mago mag nyithindo ariyogo mane owito ngimagi tok ka ne osemigi chanjo makamano koro dwaro ratiro margi ka koro gidwaro ni ong'e adiera ni to ang'o manotimore. Kendo gino bende omako wang'a e sigana makamae koro liekore ni e kinde makoro nyithindo makamago ne osebedo kod chochni makamano tok ka nosechuogi chanjo makamano. Jochiw thieth e osuptal no iwacho ni ne olorore od thieth kama ne gichiwe chanjo makamano. Gino mano chuno familiago mar mondo mi oluongo bila. Bang' koseluongo bila ema ka ne gidonjo kanyo to iyudo ka nyithindogi otho. Kata kamano ibobed ka itimo negi bero mar yango ni to en ang'o mane nyalo kelo tho makamago. Nyaka sani koro tend county mano ma Meru ochungo chenro mano mar chiwo chanjo mano mar measles e county mano ma Meru. Osuptende duto ma oyiene mar mondo mi ochiw chanjo makamano sani koro chenro makamano ochungi e kinde makoro pod itimo nonro mar yango ni to en ang'o mane nyalo kelo tho mag nyithindo ariyo matindo makoro nowito ngimagi tok kosemigi chanjo makamano. It gazet mar 10 Nyakora Mugia Jwang' bende nitiere sigana ma gazet ma Daily Nation omenyo ite mokwongo ndike ka ni Ruto men face accusation of undermining ODM kachiel kod opposition kweth maketo sirikal tesre. To it gazet mokwongo mano mar Daily Nation ka nitiere moko kuom jogo makoro iwacho ni gin jogo makinde mathoth siro lwedo jatend piny Kenya William Ruto, ket jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki, jatend migawo mochung' ne arita Kipchumba Murkomen jagoro e migawo mar arita Raymond Omolo kachiel kod jatend kweth mathoth e od bura mamalo Kimani Ichung'wah. Ka koro nyaka sani iwacho ni nitiere moko kuom jogo ma jatend piny Kenya William Ruto osebed ka koro iyudo gi kama tek ahinya mano ma e wechego mago mag siasa. Kata kamano iwacho ni mana ka seng'isi ni mago jogo makinde mathoth siro lwedo jatend piny Kenya William Ruto. Iwacho ni iseyogi ni nitiere kaka gitemo thiro sirikal mano mar manywanda e pacho kae kata broad based government mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. Ka nyaka sani kweth maketo sirikal tesre wacho ni gino makoro gisebedo ka gitimo. Wacho ni opposition says the fact that only their rallies are disrupted by goons points to government involvement. Kweth maketo sirikal tesre kinde mathoth osebedo ka seyo sirikal ni sirikal ema koro miyo rombo margi mag siasa ok dhi mbele yo makare. Kuom ranyisi wang'e ni chieng' ngeso mano kweth maketo sirikal tesre kata riwruok mano duon bura mano mar DCP ne nitiere kod romo margi e gwengego mago mag Kikuyu kama koro nitiere kaka romo margi kuom kinde ne obedo kod chochni matin. Kata kamano odiochieng' manyoro ne waneno ka jatend kweth mathoth e od bura mamalo Kimani Ichung'wah ma bende en jaod bura ma Kikuyu nokwedo weche makamago ka koro wacho ni DCP owuon ema koro ne oro goons mar mondo mi oketha romo margi ayanga. Kata kamano inyalo somo mano matut e it gazet mar 10 mar gazedni mar Daily Nation. Nyakora Mugia Jwang' gazet mar Daily Nation bende omenyo sigana mopogore opogore. It gazet mar 12 kanyo bende inyalo somo sigana motudore kod Baby Pendo. Ndike kanyo ni Baby Pendo 44 want charges against officers reinstated. Parni nitiere kaka ne ochunga mago winjo bura kotudore kod joma koro ne itudo kod nek mano mar Baby Pendo bang' tulo mano muoche yiero mar higa mar 2017. Nyaka sani nitiere ji 44 ma koro idwaro no bila makamago ketho duto ma itudo gi godo mar mondo mi oduoke doho mar mondo mi familia makamano oyud ratiro margi. Parni Baby Pendo nowito ngimane tok ka ne ogoye kod gimoro e wiye kinde makoro obila ne omonjo odgi mayudore Kisumu mayudore kar dak Manyalenda e county ma Kisumu. Nyalo somo mano matut e it gazeta mano mar 12. Nitiere weche mathoth ma gazet mar Daily Nation omenyo it gazet mar 12 kanyo bende ndike kanyo ni teachers to receive 1.5 billion pay
for 2025 national exam duties. Jopuonj ibo bed ka imiyo bilion 1.5 mano ne chenro mano mar nono penja mano mar higa mokalo. Mano inyalo somo matut kachiel kod weche mamoko. Bende nitiere wach mabende wakelo ni weche manyien mano kotudore kod nyadendi ma jahigni 21 moyang nyinge kaka Pondi makoro no yuda konegi. Mano nosomo kanyo e kar tiegruok mano mar Riat Ramogi Institute of Advanced Technology. Kendo ne nitiere hike mar 2 nitiere jonjore moko mane onegi. Wacho ni suspect had vowed to punish girlfriend. Anyuola mano mar familiano koro dwaro ratiro margi e yo makare. Adwani watiek nonro mar gazet Nyakwara Mugejwang. Bende nyalo ng'iyo machinglo manitiere e it gazet mar 17 ka watieko nonro mar gazet okinyi makawuono. Machinglo makamano Nyakwara Mugejwang kinyalo mana ng'iye ang'e ni otudore kod wechego mago mag mibadhi e pacho kae nikech ondike kae ni public service. Wacho ni service fee corruption. Magi gin anno ka ji opango lainde kanya paro ni gin jogo ma koro odhi apisi mano mar sirikal mar mondo mi koro gimanya ne chenro mopogore opogore. To nyalo bedo ni kapok iyudo chenro makamano to nitiere omenda moro matin makoro nyaka ichiw kata bedo ni wang'eyo ni nitiere chenro moko mowinjo be ni ichwalo ne jopiny nono maonge chudo moro amora. Kata kamano nitiere public omenda moro makoro dhi agulu mano mar mibadhi kanyo makoro jopiny chulo. To kineno jogo manitiere e lain kanyano ka gin jogo ma nyalo wacho ni hikgi betonia Nyakwara Mugejwang in be ni nyalo ng'iya ne machinglo makamano tipong' gi wi ni to jagoro ne temo wacho ang'o e kinde makoro ne ogoro picha makamano ka kinde mathoth wacho ni a picture is more than 1,000 words. I don't know ngi wach mantiere it gazet mokwongo kende mano mar gazet mar The Standard ka watieko. It gazet mokwongo mar The Standard okete kae ni fooling Kenyans. Wacho ni jumbe 2 koro nyaka koro ne maka Mohamed Liban, Daniel Kipto kachiel kod Josang onge charges moro amora makoro osebedo filed makoro inyalo winjo bura margi. Nyalo bedo ni ne iwuondo jo Kenya kosango mane timore mani nyalo somo e gazet mar The Standard. Nyakwara Mugejwang thuolo mar nonro mar gazet ema orumo kinyi makawuono. Anno kanyo ka en dakika 7 tok sachiela mar okinyi. Yiena mar mondo mi akaw yo madindo gi sani nyawadwa Cleophas Oluoch bro bedo katai e twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Riti masani nyinga Joyce Oduor. Made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana. Tim mapiyo